E weche mag limbe kanyakla gi le mag bungu. Wantiere gi Zakaria Mwangi Njeru ma bende koro iwacho ni en osiep Susan Kihika. Wach mathoth mana ji wacho kacha ma koro donjo e migawo mar weche mag lo. Bende Eliud Owalo. Kata kamano Owalo to naneno ka nantiere paw siasa matin. Owalo to en jasiasa nikech Owalo no en go siasa kata gi jakom Raila Amolo Odinga e kinde machien kane pod wan e yiero machien ka to ae bang'e be nyocha ochung' kata Kibra e ndalo by election. Inyalo paro kama ne owacho ni liwe liwalo ni Owalo to wan bende wawacho ni Owalo walo. Anyalo paro. Koro en chuny jasiasa. But kwang'iyo Sharon to yudore kendo ni yes, ng'enygi gin osiepe mag William Ruto. Man mano to aonge go gi problem nikech thothne ka iloso jogo madwa konyi timo tich ma jo Kenya omiyi, samoro chunyi nyalo gombo ni mondo ibed machiegni gi jok ma nyo wuotho go kanyakla ma ong'eyo dwachi bende ong'eyo pachi. Kata obedo ni jo Kenya moko to nyalo bedo ni expect ni mondo ji okaw mopogore opogore, but ok apar ni en makosa kata gima rach bedo ni William Ruto okawo osiepene kata jogene manyocha okonye campaign nikech jogo ema nyo gi believe go kuom weche manyo giuso ne jo Kenya ni gidwa timo negi. Ok apar ni en gima lich ahinya e wach ma kamano. Wach machielo ma koro kendo bedo ma bet mabet ka tek e cabinet manyo aneno kani en kaka opog gi e gwenge gwenge mopogore opogore. An gadieri ni nitie gwenge ma nigi ywak to nitiere gwenge